puonj ni oko, jopuonjre ni sikul, moko piny ochamo, ne gichom kanye, ng'anyo makama. Ne geno ni sirkal di chopo gi kare to sani, geno dipo ni oduone mi udok oko. Erokamano, kendo, mana kaka ngire Steve Onyango oseluwo, wasebedo kwa wabede twak gi sirkal, kidienje mopogore. Wang'eyo maler ni nowachiwo strike notice 11/9 kane ndalo abiriyo kalo, nowadhi e strike 18, to bang' wuoyo gi kidienje mopogore mek sirkal goero, nowachope e winjruok tarik 26 dwe mar 9. To kano be e winjruok niendi, nwandikore ongirimiti mawacho ni kwadok e klas, to bang' ndalo matin, kane chako dwe mar 10 kama, onego bed nosemiwa salary manyien, ni dhi miwa salary kidienje mopogore. Joma ni malo ka wan kama, dhi mnambusnegi 7% kende. To joma ni piny, nikech ne kidienje mokalo omigi matin, ne sikalo yie ni miyo piny 10, tamalo 10 kuom gima gitamo sani. To bang' ondonjore kendo ni ngima dhi malo higa ka higa, ma sirkal noyie ni kwaloso kaka idhi chul jopuonj mbalariany, ni dhi migi 4% higa ka higa, nikech king'iyo kidienje mar ng'ato ka ng'ato, nitie kidienje 12 ma ng'ato donge ka dhi higa ka higa, koro imiye nyongesa mar mshahara higa ka higa. To kaluwore gi wuoyo mosetamore, sirkal oloko pache ni koro ok ginyal dhi kaka ne komiti mane giloso kendgi nowacho, mogolo pesa mondo bed ni chulo jopuonj. Koro gibiro gi tables manyien ma kuma gaego kwang'eyo, gibiro tables manyien ma ng'ama osign onge, to nwakawo time ma gimina gi chair meeting Machakos University, mwabiro gi kaka idhi chul gini kalure ga return to work kuro nowacho. Koro midhiero ni endi emomiyo wan kaka jopuonj university wawuok oko wawe puonjo. En gima lit ahinya ni jomosomo kama endi olok go mana nduru e oko mar class kabede class mondo olos nyithindo, to magi nikech na sirkal odagi timo wach mawinjore. E gigi duto kama gintiere achiel kachiel, kendo ilere e yo makare, japuonjre bedo kama chal nade, japuonj Josiah? Erokamano. Iwacho ga ni ka jope ariyo gore, to lum magichung'ne ma hinyore. Ok en gima ber ahinya ni nyithindo mwapuonjo, nyithindo mwatiego, nyithindo madwano bedo kaka wan, kale kinde matek kama. Kuom adieri chakre nyoro, kane wachako ng'anyo madhi mbeleni, kiwuotho universities te 38 ma Kenya sani gima dhi mbele onge. Nyithindo ne oko, klas onge. To wan ka jopuonj wawinjore, sana kaka karo kaendi, teknolojia Mombasa ka, nwang'iso jopuonjwa ni gin magri nyithindo pile. Ging'is nyithindo gimomiyo wagomo. Nyithindo sani ging'eyo, they are very much well informed, no gima ging'e matipone Kenya masani. Koro wang'iso ni unyisgi uru mondo ging'e tabo mano kaka jopuonj, ok ni enerowa mondo gibedo kwa class. To ginonjore ni kendo ni kagomo ni orumo, wabiro temo matek mondo bende puonjogi ok okalo moko puonjgi. Ema ni nyalo yware matin nikech koro ndalo moko okalo, koro universities be nyaka bine ni mondo gimedwa thuolo mondo nyithindo gino puonjo kowinjore, nikech iwacho ni nyathi kipuonjo nitie period mondo bende gikawe class kapok gitimo penj, kata kapok gidhi industrial attachment, kata kapok graduate. Koro wamiyo mana mijing'o ni ma Kenya gi moko be kuomgi biro bedo professor ka wan. Mwambo wang'eyo ni kama wantie ni kaka wagore mondo wayud terms mabeyo,
ok marwa kendwa gibe chimo ka gibedo professors gibedo doctors gibedo lecturers gibedo do thuolo kanitie pesa mang'anya chulgi mochimo yo pesa maginyalo dak go mana kaka jomoko pesa manyalo chulo go fee ne nyithindgi sani ng'eyo maler joka janam nigi matek sani endi wan gi fee matek university ma kaka jomoko thagre kanyo noero beka professor be thagore mondo nyithindgi osom koro en mana jiwo nyithindo ni kigi luor ni bukethore but ko sirkal kata kuno wacho ni giyie kaka ne giyie to dok mana class erokamano ahinya ngire Josiah Odalo abir Dr. Onyango Stephen kaine studio ma Kisumu nitiere court order mabende nochiw kanyo kod Deputy Registrar Mano Employment and Labor Relations Court mantiere Nairobi mayango gik moko auchiel maduong' madani mondo mi walose kaka